technology and innovation in various areas. Riwruoge mopogore opogore makedo kod tuo mar kansa e pacho ka koro dwaro mondo mi piny owacho oket jotuo mag kansa e kidieny achiel kod jogo mong'ol kendo ma ing'ado negi osuru ma gichulo kaluwore kod nengo mapek mar thiedho kansa. Kane twak e boma ma Nairobi ewi kaka ginyalo siro pim ma omondo kaka achiel kuom yore mag kedo kod tuo mar kansa. Ikoni tuono biro mana rumo poni okenge makare oketi mar geng'e mokwongo, ma omiyo gikwayo okumba mar thieth mondo mi omed pim mar kansa e okumbagi mondo mi ojiw joma thoth chopo e pim kapok tuono onyorogi. I've written to NHIF before, and I've actually specifically requested that that should be part of what is coverable by NHIF, so that you do not, you just present yourself with your NHIF card to a hospital and you're screened, because screening saves lives and also reduces the cost of treatment. And it makes logic to me that if you spend 5,000 on screening, you're saving yourself 500,000 for the treatment later on. So that one, like I said earlier, I think NHIF is still reorganizing. When they come out of the woods, then I'm sure they will either include screening into their cover or they will include screening into their cover. Know that there is a disability act in this country that affords people who are disabled some tax relief. Perhaps then we should also help the cancer patients with a similar kind of program where they get tax relief. Yuarruok e kind Gavana ma Meru Kawira Mwangaza